osieko ko dhako ni kata kora kuna biro kwala amini to kama hata ama gidu chinde ya aina mali angeni kurani madhi bedo topike gwe angeni topike di bedo gudo rembo dhako ko kata ngamu lur mo taw ma Dubai kata ma chifo tenga sa dire ma ko mana tu projects magi ya oki loso mfereji kila kitu kile jak magiste ko ngekeni magi an kora ulu ya bangi pesa ko ani atemo ni madwaro ayab mani kata kendo dhako ma yabo kendo kata mushongo anu ma ko dio magi stress mati na onya di to dia dio kalau kata-kata di basta gini nanya lo tim, tapi jangan wangu ya kemana tim menangona tuh di basta kai. Okay. What do you want from me? Madam, you are looking beautiful. What do you want from me? Hey. What do you want to know about me? Madam, iya minies. Lo. Minies nadi. Iya minies. Okay, na nyako machalo kamo. Onge. Podi ya. Egweng ni tani mine na kawuono. Apenji, ichalo wende gwenka. Ok ni achalo we. Nyingi ngaja be. An nyinga Irene. Irene. Ya. Irene nyakanyo. Anya inakiani bise winjo kumora ni Ugenya. Inya Ugenya. To ni Ugenya go ke mana rite stage ka. Mani kare Nyasaye na gimana nene lekni. Gini en adieri. Okay. Gini en adieri. Adiera nadi. Adiera nadi. Nyasaye umenyo to jan nginu ka nginu dhiambo na dhi chalo kama. Who are you in this village? Oh. Who are you? Madam. Iro na full rani. Ago milome sa ene aka iyo mama gigi na gikanyina. In ngama nade. Mayo in fact don't keep distance. Just come close. Idu mundu rini okingeya. Okidwani wa keep distance ti watch corona to ntieka. Idwa ni mia corona. Inge kumae. Kaki beri okinya bedo gi corona. Do this. Konya gi contact ni mondi. Ingeni ani kijam gi sirikal. Okanya mi contactor. Okanya mi. Okanya mi. What do you want to tell me? Ketna. What you want to tell me now. What you want to tell me through the phone, tell me now. Team nani andi? Yeah. Ane marito gwengi. Ine mirito. Ane mari decide ngamada. Kana kirito, me I don't care. I don't care. Yeah, ago milom. Go milom. Mayo itu gi sirikal. Madam, you must be mine bwana. I can't be yours like that. No. Do you really know me? Apenji kibiro. Angano kelika. Ana abire gwengni kina abiro neno nyaminwa. Ok ni na biro. Neno ya kanyi ke gwenka. Embe ne gwenkae. Tim ni andi. Kise biro ka ange gwengni gima en. Yeah. Ndiere ko jende moko ntie moro ni soda njagi ntie jomoko marito. Yeah. Ado offer security, full security. I don't want your security. Day and night. I have my security as well. Which security do you have? You can't man me. No. You can't man me. No. Tim nani? Nothing you can offer to me, okay?
Nothing you can offer to me. Hey, madam. Jipe shughuli. Oh, nyako no goya gi yath ma ya jothurwa. Man sirikal ar mitime malich kama. Amamwa mano nyuola. Kana rado kode mokwongo aweni nyamini Yesu. Samo lokore chalo malaika. Wiyo juol ma akia gima natim jothurwa. To kapono ya gweng kata ni sirikal. Ada keto curfew gi lockdown onge nyako mawuok. Dhano donjo ot sa 10 odhiambo. Ada go do to do nyaka yud no oya ot mane. Yai mayo. Mano doko nyathi. Nyathi ma Nyasaye ochuoyo gi ng'uono. Sura ne ber ma chalo surure mar okinyi. Nyathini yama iromo koda yaye. Yawa. Ine miromo rito sirikal. Sindi man ot cha. Machi loyo gi ber. Injau pacha yaye. Enyalo wacho ni Irene, ni luongi ni Irene. To Irene no be nyako mana leko tieno. Kwani Nyasaye wan wede gi Nyasaye. Magi maleko ne mukelo nani. Lockdown nyaka keti, curfew nyaka keti. Nyako miluongo ni Irene no be nyaka nyuom. Kota mo bet dhako mar ariyo tariyo mokwongo bet dhako mokwongo. Giwega ne tije ma ot gi waketimo. An kitu kata tedo ang'e tedo piyo gi gas, like mathindo kuno chiek. Kata stress moko monono go kuno chiek. Aloso kenda maber, gigi nonyiew gi pesa. Nokwa gi pesa ni dala. Dhi na dhogi. Yes? Shemeji Irene? Yeah. Idanje? Adonje. Atiyo maber. Nitie maber. Atiyo maber. Ya skul? Aya skul koka donjo. Karibu. Nitie maber. Atiyo maber. So, dinade, skul dinade? Dhi maber. Unbe nitie kama maber. Wariyo maber mana un. Ambe wantie kocha maber. Ni koro waseloro skul. Oloro skul. Tomiwa holiday. Maber. Mondo ka omiwa holiday mondo koro abi walimu ka. That is good. Wambo wangoma. Mano be. Kothe motamore chwe bwana en oro ma. Chieng' to rieny. Chieng' rieny mang'eny sana. Chieng' rieny nyaka koch. Ahero kamano. To Liz ni bentie. Liz? Yeah. Liz ne oyudo simu nodhi dala matin. Nodhi. For short while obiro duogo. Nodhi. Tiga ka nogoni simu moro kanyo. To yotni skul chal nade? Skul to ni maber. Corona tero ji nade gono? Corona en mana ni corona bentie to wang'e mana ka kokop kode. Usanitize. Wasanitize. Gi quarantine. Quarantine be jok moyud go ibi ket. Otek? Otek adine no maka kudhi kode. Koyo. To unu dhi maber? Wadhi maber. Ok aneno rach moro. Mano ber. To kare dak nyocha Liz onyisa no onge dala mondo adhi dala kocha wayudre kocha. Liz? In ing'e nitie skul. Mago nyo panga kode. In fact nyocha ka Dubai. Nde magi moto dala matin. Koro to onego nyisa mondo koro ang'e ni abiro kae to. Worry less. In kisechopo ka just feel free. Nyalo timo chila adek moko. Kata bag ni nyalo kita kata sole. Ili go bathe sole. Tekno ngima. To nyithindo dhi nade? Nyithindo dhi maber. Onge wach moro kata wach moro. Gin skul sani? Gin tie skul. Okay, gin pot giloro. Pod giloro. Gichenge. Mano ber. Rago ne sim to komaki to ne wawinjore kode ni onego bed ni sa 10 osechopo ka yawo. Ba. Boss. Ako ni sim to kimaki. Bwana, mtu ma shughuli ni kama tendo tangu. Dong boy ni ma kuda rito kama ni. To ere kaka bin po ni ng'ato neno oko kanyo. Ni ka ko tiyo ka boss. Ni gima rinyo ga. Donje monge ngamo neno. Onge ngone na chin ka. To boy ni itimo gang. Boss dong ni wacha na manyi ni ng'ato. To manga ngani nyaruti. Boss aler. Boss mai ngana minya kitisha dun bad. In ngabo. Mane ler. Ni Aniga. Niga. Ngalero tijino. Niga Aniga Mondras. Seti utijini. Ane terrorist ma Iran. Ni kanye bwa.
Ni yao kan. Unakwenda tiwe company mo Sudan kapok biro ka. Meri nyalo ti. Inge piny mar Iraq. Tijina le. Mae boy mane otiyo go Iraq. Mae ng'olu Iraq. Tijni isetimo ang'o maduong' e tijni? Ondonge mane wabomb gine ne USA. Nyini nyalo bong. Boy ni lere jatelo. Nyini lere. Nyini tiyo tijno. Ang'o mi walo gi tija? Boss. Anyata wuni kata video ma. Idwa walo gi tija. Okawalo boss. Boss nyini tiyo. Biro go kae. Nyini lere. Tamen. Boss ale. In upande. Upande an kwa ng'aduong. An upande na kao chon. Bwana walo. Ma Ndio bari kolo tangati mi bwana makori dwa nyona ni angati mi tiwiti timango na konyo manga moro kae na supply ne moro kae man kolo ma e chopani ma to mo mana konyo manga to kae na tere na tere makone bari kolo ye kazangi sini moni gibiro neki sari kolo neki midonje bwana kamano ya kamano koro anti dwa nyona nange harama nusa harama ne koro kisa ne gasani ngabiro iskaya nge dawe biro matek nge apa ni neno be ka koro ma timo bagi ngama itero kanye na supply ne wendo moro kae koro ye ne supply gigi no kaza na tero na ngato asai king bibedi kata watchman ai gigi basa lakini wao ater gini bwana water gini adiduo kama itore sare korgi ba makana atema nena tema mera gari yetek omera gino biro dwaria gino biro yaje gini biro mano inga mano kanyal hey Angine korio. Wada wuoth kora bor. Ana kuma bor. Angine nege moro kama tina biro. Okay. Aya. In mano we in ko ikawo part mondo mar loso gimoro. Oada, man kodo na ana timano. Wadi tema ot ka be jikonyore akony. Oada do injo gani mare jis companionship. Oye ukonyoru. Ana kono koni kono. Kana to onge bi ikawo maka moro. Kamano. Ay, koro shemeji. Awe gimoro ka chama teni losore gas kanyo. Non tie meeting moro ka mono benwa dhi. Meeting sani. Meeting adong sato podi. Sani sa par sani udhi meeting. Just one meeting to one hour meeting. Okay. Koro awe gimoro ka kendo kanyo. Koro nyalo loso, just feel free. Okay, thank you. Aya. Okay, chop maber. Erokamano. Sawa. Bana to ngani hotel ni bana bro ngani hotel wis written here to madin kano soda kano gi gali ko lido maina jaida Chwado mana ko soda. temne ya kino ma soda matin damati yes soda matin oken brand Kelma meat. in kela ma mate majo Coca-Cola loso ma mate ma kech ma wang do ji ka mkike Tempeo. am yer silo ko te ibo Wan gige wazunge go boko aero ga. Gigo nyacho laka. sawa Ngano nakono u. Waiter. Waiter. Duan. Soda nikelo monge sauce ya. karang mo tani ya sosa Ongine oningo pong ya. Sos mapong Ka kelo gimoka gika ere ka. wani soda ndiga man gi sosa sera ntuda man gi sosa yi Keri no sauce mar soda ni. customer nangu mtendo kamano Ka soda onge magadi soda. Onge pilipili ka. Chumbi onge. Okado mitu na miketa artificial. Kata sukari mimedo. Kata sukari mimedo onge soda ya. Customer ngati Ya to ti walwero re man hotel kaya. donge akia un mute ko mangeny ko wacho ne wawe soda ko swarit sauce ere mwatego maduru soda so donge gi sosa
Inyakelo no sosa koso. Inyakele koso. Sosa onge ga isoda nyaka nene. Ne wano kwa madho soda nikaonge sosa. Hello. Hello. Irene. Nyamin, kare intie. Wachane? Iyudori. Ayudara. Aki nimekamuka kwao nisije kupata umeenda? Ibire ot. Nadhi dala matin. Mani ya school koso yaki? Aya school. Kwani nidhi dala gi wach moro timore dala? Nitie gik moko go mana dhi loso ne madhi. But ang'eni gimoro kiny. Gimoro saa 6 kama yuda kasechopo kanyo. Iduogo kiny. But dong yudo baba Eli kanyo. Yudo baba Eli kae to ing'e kaka joma wuone gi dong tek mondo mi bed godo free bete. Okorwaki? Rwak to rwaka to be rwak moro malich dong in mani nyalo timo no. Baba Eli rwako ga welo. Lakini adhi biro. Okoriembi ne school fees moro. Anu aloro mana koro naneno na barabara odi ka wabudhi. Mano ber, abiro machiegni. Okay. Sawa. Inyal dika poki mia pesa. Fadhalo ni mada solida soya. Wano kwa madhi gi maonge sosa. Okanyal duoko. Yare ne Kenya ka utende gi sosa. Ukanya madhu gi nikaonge sosa. Koro. Ne. Sosa onge. Wan gino kwa madhi. Gino kanyal chulo. Gima nuksi nyandanga chulo. Waseti kwade. Soda nigi sosa. Ukanya chulo gi maonge sosa. Sosa ne mwa chulo. Soda maonge sosa ukanya chulo. Amo chulo. Hapo dangi maya. Mati yao yo wadhiyo. Kata wewe kanyal chulo. Okanyal duoko. Sita. Sema. Angazi mbele ya. Aliko sawa. Angazi mbele. Dogi umazo so dogi watu ni hata ukinyala kutoka. Yatelo. Wakwa sosa. Ukwano? Wakwa sosa masoda ni. Mera. Gisukari. Gala utika mbi maloso kata na moki. Okay, wakwa murti. Ne. Wakwa soda. Ne, yega. Ang nagoi mawi barre. Neselenga beach. Wano segonya ka girambo. Amuwinyo akte mubino. Jatelo kanyal chulo gi. Bana, igolo pesa koso kigol. Kumase madini. Ko harass me no, dadong. Kumase madini pesa. Okay, lazima ulipe yote. Ugolo pesa koso. Mami no. Jatelo no akia jatelo. Pala moro na timo. No akia, kema wakia. Ugolo pesa ba. Wewe watie kwa sababu watie kumadha salamu. Wewe watie ki. No kwa ngeyo. Mpanuria. Sita. Give me pesa. Customer, imbe erika kilo sosa. Watch sosa no we watch. Jatelo sosa ongeka. Inga bero wachudo. Waiter. Soda mane mani goka? Kuna Crest, kuna Fanta, kuna Passion. Gemane Fanta. Fanta gani? Kuna black currant, kuna orange. Just one bottle, eh? Sawa. Please be quick. Any option? Get me a soda, madam. Thank you very much. Welcome. Do you have a seat? Thank you. You look such a pretty lady. May I know your name if you don't mind? Naitwa Carol. And you? Carol. I'm Sir Eric. Yeah, I work at some. I'm intelligent. Don't worry much. So tell me, how did you get here? This is your premise or you work for somebody? Mine. You was... Well, that's so great. How did you get to this? How did you manage? It's a long story. Yeah? Yeah. As in the long story, you get it from your parents, it is inherited or how do you... Not that way. Really? To cut the story short. Okay. I like your passion. Me too. But I wonder, how customers are? What's the problem? Hey, customers wengine wanasumbua. Wamefanya nini? Mtu anakuja nataka soda, tena sosa. Sosi kwa soda. Kawaida mimi sielewi basi ni watu wenyu hao. Hey. But nashinda. Anyway, there is no problem. I don't have much time. I think I'll continue coming here so that we may talk much. Thanks for your time. You may continue.
Thank you.